en arita makare. To ka wadhi nyime ni komiti mochung'ne weche mag kweth mar Kenya Kwanza medo mana seyo jowadi mag Azimio One Kenya Alliance mane obwogo ma jwang'o twak ewi dwachgi ma giwacho ni ok ochopo kare. Chris Owino, ka intiere laro mar od bura, inyalo nyisowa ni to ang'o madhi nyime gi e kinde ni, to en twak mane kata ang'o ma jo Kenya nyalo geno kaluwore gi wach twak masani koro moko? Chris. Erokamano Milton, mana kaka iselero thuolo machuok mokalo, jakom komiti matayo twak e kind riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza, George Murugara, otwak kod jofwamb weche kendo nyiso wachung' margi kar piny owacho kata riwruok mar Kenya Kwanza ewi weche mane riwruok mar Azimio ogolo kaluwore kod twak ma onego dhi nyime e kind kweth ariyogo. Ka wanyalo paro e juma mokalo, e chak jumani, achiel kuom jokombe mag komiti matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza, Otiende Amolo e lo Azimio, ne owacho ni ok gineno kama gibiro dhi nyime kod twak kaluwore kod weche mane giwacho ni Kenya Kwanza ok oketo mahinogi kuom weche kamago, kaka nywando jaod bura ma Eldas Adan Keynan kaka jakanyo mar kweth mar Kenya Kwanza e komiti makamano. Kendo mane giwacho ni gin kaka Azimio gibiro mana dhi nyime kod twak kod jowetegi mag Kenya Kwanza poni piny owacho kata riwruok mar Kenya Kwanza ogolo oko nying Adan Keynan kaka jakanyo mar Kenya Kwanza e komiti makamano. Koro odiochieng' ma kawuono George Murugara owacho ni gin kaka Kenya Kwanza giikore mar timo twak kod Azimio kendo giikore mar golo Adan Keynan e komitino mar tayo twak e kindgi kod Azimio, kendo gikwayo Azimio mondo bende ogol oko jaod bura ma Pokot South David Posing, ma bende giwacho ni en jakanyo mar duond bura mar Jubilee mane osedonjo e winjruok mar tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. E machuok en Murugara owacho ni Kenya Kwanza oikore mar golo oko Adan Keynan e komiti mar timo twak, kendo gikwayo Azimio mondo bende ogol jaod bura ma Pokot South David Posing mondo bende gidhi draw ma gidhi Nyalhodia e wach makamano. Bende gikwayo Azimio mondo owere kod wach mar dhi e ng'anyo, ka giwacho ni yo maber mar dhi nyime kod twak en ni ka Azimio owere kod wach mar timo ng'anyo kendo obiro mondo gita twak e yo ma ong'ith. Koro mago kwayo ariyo madito ma George Murugara kod Kenya Kwanza ochiwo ne Azimio. Mokwongo ging'iso Azimio mondo twak odhi nyime e yo makare. Gidwaro mondo Azimio owere kod ng'anyo margi magichano bago chieng' tich ariyo juma manyien. Mar ariyo giyie mar golo oko Adan Keynan e kaka jakanyo mar komitino e lo Kenya Kwanza, kendo gikwayo Azimio mondo bende ogol jaod bura ma Pokot South David Posing. Ka otieko, George Murugara owacho ni ondiko ne jaod bura mar Reda Dr. Otiende Amolo, ma bende en jakanyo mar komitino, mondo girom chieng' tich ariyo juma manyien mar goyo mbaka ewi weche kata ewi dwaro magichiwo odiochieng' ma kawuono. Kendo owacho ni en kod geno ni Otiende Amolo kod kweth mar Kenya kod kweth mar Azimio biro yie mar mondo girom chieng' tich ariyo juma manyien kar saa 7 e odiechieng' mar twak, kendo dhi nyime mar chano twak ma osebedo ka ochung'. Ka owacho ni gin ka Kenya Kwanza gin ikore mar dhi nyime kod twak kendo mar kelo kwe e pacho kae, kendo gikwayo Azimio mondo bende owe ka ochung' motegno kendo oyie mar duogo e twak mondo gikony piny Kenya obed kod kwe. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino, erokamano ahinya Chris Owino kuom report ma kamano. Nyako Ramogi mano ne Chris Owino koleronwa chal mar chung' mar kweth mopogore opogore mano winjore